mamoko. Kwan nyithindo mabende inyuolo kod tielo ma odolore mabende ong'ere kod dho ngere ni club foot medore kaunti ma Migori ka jolony mag thieth jiwo oganda mondo omany thieth ne nyithindo ne nyithindgi kapod gitindo mondo orienegi tiendegi mondo giwuoth makare kaka jomamoko. Lipot mabende ogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni nyithindo ma inyuolo kod tuo kata ng'ol makamae maromo kind 6 nyaka 8 chopo e kuonde thieth e kaunti ma Migori kamanyo kony. Koke kaunti ma Migori, Jo Juma miwa ler mathoth e wachni. Kwan nyithindo ma inyuolo kod tielo modolore to ahinya ng'ut tielo mabende dhoge dendo kaka clubfoot ni malo e kaunti ma Migori. Lipot mogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni nyithindo ma inyuolo kod tuoni kata ng'olni maromo kind 6 kod 8 chopo e kuonde thieth e kaunti ma Migori kamanyo thieth e juma ka juma. Maromo 98% mag nyithindo ma inyuolo kod tielo modolore ni kata clubfoot yudo kony ka okalo kuom thieth e osiptal magiwuoth makare kaka ji mamoko ma onyuol kaonge kod kit ng'olni. Onyuole to wachako sano sano to wa correct monge surgery. Mak mana momis biro ir daktari ma koro biro nwa modeko eminyalo tere surgery. Mano koro awacho ni higa 3, higa 4 nyaka joma dongo ma higa 20 pod inyalo correct through surgery. Gima kelo kit ng'ol minyuologo nyithindo pok oyangi ka jolony weche mag thieth wacho ni moko wuok kuom jonyuol mane onyuol kendo dak kod kit ng'olni kaka laktar mar choke e osiptal maduong' ma Migori Amos Odhiambo lero. Makelo gi ok ong'ere ahinya to moro iwacho ni miyo kata ng'ama dichuo onyalo wuok kuom janyuol nyaka ir nyathi monyuol. Odhiambo wacho ni en kit ng'ol ma inyalo thiedhi ka nyathi pod tin kendo ka oweye ma obudho to obedo ng'ol ma nyaka chieng'. Thiedhogi sama nyathi onyuol en gi ndalo 1 kata en gi ndalo 0 wachako thiedhe up to nyaka dweche 2. Gombo mondo jonyuol duto man ma mochiegni nyuol kata magombo nyuol onyuole e osiptal moro amora mondo ka nitie shida moro amora ma jolony matiyo osiptal ofwenyo to yot mondo walose kapok obedo mang'ongo makoro konyo tek. Kata bed ni kit ng'olni mar tielo madolore ma inyuologo moko kuom nyithindo nyalo thiedhore e osiptal. Moko kuom oganda dongo kod kit ng'olni e ngimagi duto nikech rem mar jonyuolgi tero mondo giyud thieth e sama owinjore. Sikuwa na imani kama mtoto wangu anaweza pona mguu atembee, yani awe kawaida kama watu wengine, lakini si kulose hope. Niliendelea tu kuwa namleta kwa matibabu, kila tarehe nayoambiwa namleta. After 3 months mtoto wangu nikapata amepona. Weche mag miriambo ma ifuong'o kod moko kuom oganda ni kit ng'olni en mana kuong' osemiyo moko kuom jonyuol osore mar manyo kony nyithindgi ka koro pod gitindo. Huko pia tukapatana changamoto huko, tunaambiwa nyumbani, oh, mtapea mtoto shida yenye hajazaliwa naye, oh, mwachane na mtoto, hiyo ni mpango ya Mungu. Sasa tukakuwa confused. Mtoto akizaliwa akilemaa hivi, pengine awe mtoto msichana au ama mtoto mvulana, utapata harakati ambaye sasa amefika kiwango cha kuoa ama kuolewa, atakuwa na changamoto. Wengine watasema ya kwamba pengine yeye ni bado man. The world do deny us, they don't like us. Asko Ongo mane onyuol kod kit ng'olni kendo dak kod kit ng'olni bang' rem yudo thieth machon ywago ang'e. Kwa hivyo nililelewa, lakini wakati ule haikuwa na mambo ya hospitali ya kuenda kurekebisha vitu kama hivi. Sasa nililelewa tu hivyo nilivyo mpaka saizi. Mtoto wa kwanza ni msichana ambaye nilimzaa hivyo. Nilipompeleka hospitalini, kwa bahati mbaya sijui nilipata daktari ambaye pia hakuwa na utaalamu, akanieleza ya kwamba nisishughulikie na mtoto, hiyo ni maumbile ya Mungu, mbona mimi ninatembea na mbona mimi saizi sasa nataka kutengeneza mguu ya mtoto, sina maarifa kuzidi Mungu. Sasa mimi pia niliacha. Ne Nyakalondo Maramogi kuok e kaunti ma Migori, an Jo Juma.